Kwado ni moningisa ni kaka kuom lony mari e kom misebede obila isetiyo godo ponono ni ng'ato dwa yiero jarit makare en iwacho ni jomoko yiero samoro siepe samoro wede samoro ng'ama ok wach dhoggi kaka jalony chenro makare ma jatelo onego yier go jarit mare ma nyalo neno ka ngimane dhi makare to ere yo ma kaka jatelo onego idago gi jarit mari ma neno ni arita mari ok okethore kata ok ochochni. Mokwongo gimanyalo wacho en ni Parliament oripoketa special vote for training and retraining securities maggi because obila nyalo gombo mondo train securities gi to a very high level to unfortunately gionge gi budget manyalo allow that training koro ji beda trained like that inya paro the late Oduor mosebedo karito jakom for a very long time. No kobedo recruited and trained as a policeman, but no bedo a police reservist who is still a policeman. Mo bedo trained. Or may even higher training, special training. Or bedo trained South Africa, or bedo trained America, or bedo trained Israel, or bedo trained even better than so many policemen on security. Or may parliament bende going forward need to keto omenda moro matin maginyalo timo go special trainings ne police mokeli and samotergi those trainings those institutions motergi bro wacho ni no ngani is good or ngani is not good omiyo ka yud ma is not good to bedo removed tikel another one to ensure ni but always inwango ka ji ohero mondo okaw ngamo ng'eyo mondo rite mana katie kadwa ni mondo iduka gi kata oyo beber ka watni mondo bed kaka jarit mari kaka jatelo luwore gi character mar watni